Tina. Christina mama rabudo nyar Kisumo dundo herana kalando berni osetamo wang' chuo mama jobisemi kalando ay ay atina kalando toto supa berneno atiro nyanyaro mama kalando yichopie sirembe pacho ye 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 mama eh. Tina Diani nyadundo ilos koda mama kare en ang'o mama yawuoyi wilo node atini miyo nyiri dhawo. Christina mama rapudo nyar Kisumo dundo herana kalando berni osetamo wang' chuo mama Semi kalando ay ay atina kalando toto zupa berneno adundo nyar maro mama kalando yichopie sirembe pacho ye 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 mama eh. Tina atina nyagi Monica Monica nyajosida mami chendo ne ka nyiri dhawo gi nyingi mama. Christina mama rapudo nyar Kisumo dundo herana kalando berni osetamo wang' chuo mama jogisemi kalando ay ay atina kalando toto zupa berneno adundo nyar maro mama kalando yichopie sirembe pacho ay ay atina kalando toto Christina nyamaro ay ay atina kalando toto Christina nyamaro mama adundo berneno yo Christina nyamaro mama adundo berneno yo Christina nyamaro ay ay atina kalando toto Christina nyamaro ay ay atina kalando toto Christina nyamaro mama adundo berneno yo Christina nyamaro mama adundo berneno yo Christina nyamaro. Ah, mana Tina nyajo Kisumo nyan moyiedhi ay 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 mama eh Tina biro mama Tina biro Tina biro nyathi Kisumo Tina biro Tina biro koro wuotho mama pole Tina biro mami dawa dawa mama pole Tina biro koro kech kayo mama pole Tina biro koro wiye bara ng'iewo ne dawa Tina biro koro wiye bara ng'iewo ne dawa e mama ichololo Nyakoramogi nitiere kit thumbe moko ma kata ka iwinjo gi e sani sama walose niendi ka igoyo nyakalondo kata samoro inenogi e TV nyaka ipenjri ni to jogi tinde ni kanye kata ng'at mane ogo thum niendi en kanye. Mano emomiyo wakawoga thuolo mar mondo mi wamany jothumbewa gi eki kokalo e chenro niendi mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV. Adwa ni mondo mi anyisi ni en odiochieng' machielo kendo mwadwa bede kod achiel kuom jogo eko ma bende ang'e ni thoth ji penjore gik mathoth ahinya komakore koda thume mane ogoyo mar Tina Biro. Kata kamano, en wuoth mane okelowa nyaka Ndhiwa manitiere ei kaunti ma Homa Bay to wadhi nyaka kamoro ni Rapedhi To wamanye mwachopo e Ndhiwa town kaendi mar mondo mi waluwe kuma ne otime gigene mondo wabed kode piny wago kode mbaka omiwa sigande mar weche mag thum to maduong' mogik ni tinde en kanye. Moko kuom sigana mane oloso koda ber ma onene thum puonj ma oyudore godo duto te wadwa yudo e chenro ni endi kawuono ni endi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, wan kod Alo Jarapedhi madwa miyowa mbaka matut ahinya momakore koda ngimane mar wechego eko mag thum. Kete mana ka, mana kaka ineno ni endi en aena kama wadwa goye mbaka kwachung' kendo waling' kama kwachung' achung'a kama wago mbaka mos kod jaduong'. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. In nade? Antie maber. Eh, Eh, ndalo mang'eny. Nyasaye orita. Ing'e ni thoth ji biro yudo ka samoro penjore ni to Alo Jarapedhi nodhiga kanye? Eh, Mm. pod Nyasaye orita pod antie. Yes. Eh, Mm. kendo komano be pod ago. Pod igo thumi. Eh, Erokamano ahinya. E mama yelele, yiwi tina yelele. E mama yelele, tibene Iyudo ka sani endi ng'ato penjo ni to jaduong' mane kata joma ne owero werni endi mar Tina Biro isebedo kanye? Alo Jarapedhi. erokamano. An asebedo ka an Kisumu. Kinde mang'eny nagoye. Gocho mang'eny giluonga. Kanagoye mane mane agoye. Iluonga oko kuonde mopogore opogore. Koro maduong' kabisa nochakore kama iluongo ni Sunspot. Kogere. Agoye kanyo kabisa. To kar kanyo nodawa dhi Nairobi, Guild Hotel. Ayudo ker. Kawago thum. Ya, sani endi gima samoro ji ng'eyo ang'eya ni to tinde ilal kanye? Mano e gima Okay. Erokamano. Ler ok ine maber. Oyugno koro inyalo bedo kamoro itimo ng'ama duong' koro ing'iye ni an ka koro ka to ok anyal bedo koro ma afadhali. Okay. Aywe matin anyalo go call. Okay. Sasa koro gie sani endi ibiro yudo ka samoro gima ginyalo chakorwa godo en nonro mari nyingi manyingi manie opande ma sirikal ong'eyo kasto bende onyuoli kanye in wuod kanye nikech ing'e ni wabiro mwamanyi wayudi mana kitimo shughuli gi ei Ndhiwa ka. To Rapedhi to ing'e ni wachona ni mano nie tiende kae. An nyinga iluongo ni Joseph Alo Onyiro. To wuod Kanyalutu, Rapedhi, Gotra. Okay. Sani koro in jahigni adi? Onyuoli higa mane? An onyuola 1954. Higa mar 54. Koro an gi higa 79. Wow. Mano ng'eny. Koro sombi isomo kaendi koso nitiere kaka ne idhi samoro oko? Tok asomo asomo mana moromo. Kendo ne luwore gi lwedo mane nitie. Lweti ne nyalo. Koro an wuoyi matin. To ne gitek. But agik e klas abiriyo. E primary ma gweng' koso town? Kod fees emotamo. Okay. Kawe ne afuwo to awe fees emotamo. Erokamano ahinya. Koro ing'e ni thoth ji ong'eyo thum mar Tina Biro. Mami pole. Mama ichololo. Mama ichololo. Ok ong'eyo ng'ama ne ogo thum. Inyalo mana miyowa sigandi matin komakore koda weche mag thum to ere kaka ne iyudori e thum? To ne en higa mane? Mago e thumni. Kaka idonjo e thum? Adonjo e thum mwaka 71. Kapod an yang' ka koro wach skul tama fees otamore to thum ang'e goyo koro adhi e thum. Koro abedo adhi Nairobi. Karomo mwaka 72 to Amunga okawa koro an kode e studio ne ma Kasanga. Amunga David Amunga. E, David Amunga. Ah. E, mabede Kasanga kanyo. E, kar iluongo na Alliance Club. Ka. Koro wabedo kode kanyo matin, wabedo kode kanyo to Ramogi biro gola kanyo. Ramogi George Ramogi. George Ramogi. Okay. Ema nobiro gola kanyo. Kona ni, ah, ma nyathi mana neno rapedhi cha. Akone ni an, ere gimomiyo igero jomoko to wantie. Ema joluo. Ako to jogo ema ohera mondo mi ati kodgi. Kona adwa ni wadhi. Koro en manogola. Mabiro ma mwaka 73. Bas, ma wabedo kode 74. Koro 75 ni sida moko nobedo ma kaeto aa. Koro kana a to nitie bwana moro mwagochogo kata sani. Noyudo ka ne en osiepna to no ogoche Kawere Boys. Koro en mana oluonga mwabede Kawere Boys. Ma imbe igocho Kawere Boys. Kabisa. Ah. Mang'eny kabisa. Eh. Okay. Koro Kawere ne wabedo abeda. Wagocho gocho mwaka 75, 76, 77. Ma ne wan gi Samuel Otieno Tito mane Otieno owewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77. Samuel Otieno Tito jadolon. Jabes ne en jabeswa, waluonge ni Otieno Gor Tito. Ma jayalo ni. Ma jayalo ni. Ah. Wago kode. Nogo thum chon. Nogo ojathum kabisa kata nwa sani. En nikech thumbe an mang'eyo go en meke wende Nyasaye. Eh, nogo gita, nogo bass kabisa. Ah. Eh. Okay. Koro watiyo kodgi kae to koro kane owewa tarik 4 dwe mar 8 mwaka 77 ka wan Kisumo. Bas wabedo kae to mano yudo kwa we Kawere. Kae to adhi e Kiwiro. Kiwiro Boys. Kiwiro Boys. Be igoche? Kiwiro magoche mang'eny, mokach an marwako e Kiwiro. Okach Bigi. Okach Bigi. Ah. Okach Bigi ni noko jathum. Okach ne jangum. Boxer. Koro to nong'e go drum. Koro kane watiyo kacha cha to ne ja drum thagowa omer. Ko samoro omer ma thum lew. Koro ema kawe te motonde kon e to mere kelo ng'a Bigi malich chaka ma be biro go thum ma ok biro go ji ka koni ma biro go thum. Ikelo ng'ama Bigi. E nopong' kata ndalo ma koro nyo koro go thum to koro nodoko thin. Koro mano bo atiyo kode kanyo. Nahero puonjo ji. Ma bedo kata gi kanyo ero wan Kiwiro kanyo. Wabedo go duor manyona. Puonje mong'e go thum, mong'e go bass. Jok mane biro to tonde ne ok dwar neno more. Osito. Kapod ne gichako, pod ne gipuonjore. Koro an bende aneno ka tich tek e Kiwiro. Aringo adok e Kawere. Akonegi ni manyuru koro kumudonje. Koro Osito odhi Kawino Lawi. Omoro dhi Kopiyo Hema. Mano e kaka wagerore kamano kamano. King'e gimoro koro ne adhi apuonjogi e band ng'ato. Ng'at moro nong'iewo band ne ni Kisumo choyo ka wash kocha. Migosi. Koro kure kuma ne wadhi watime adhi saa 4 tang' waa saa 10. Koro mano kaka obet kae ma kae to wago thum to wachako band moro no Yugis Rangers mar former MP ma Kasipul miluongo ni William Oloo Tula. Kae to koro kane William Oloo Tula ne wabedo ka to aneno ka nyithindo mane an go mane omiya ne nigi achaya, hinywa ni mano girgi. Akoni kare mano ber. Akoni kare onge wach karomo mwaka 84 to awe thum. Koro adhi Iweyo thum koso Eh. iwuok e band ni? Awewe koro thum kabisa. Koro aduogo atimo mechanic, atimo driving, koro an anyalo loso geche kamano kamano. Ang'iewo tauso. Koro bedo bedo kamano kaeto John Yogo, the late Yogo mane igocho gi Ramogi. Jobiro gi ng'ato ni Ezra Kiche. Gikono omera, wadwa ni ing'iewnwa band. Ochiyo jijo, omayowa band. To kono mayou band nang'o? Koro sama oting'u marach, ni a koro komayowa, koro ng'iewnwa band. Akoni a to an dang' ok ang'iew band nikech ok ang'eyo ni to ubiro goye machal nade. Thum ma sani an nyaka nyocha awe thum akia gima thum en sani higni 16. Auchiel. Eh. Niya to haya nwa gik moko wadwa gocho ahero mondo ine haya nigi gik moko gidhi gigocho ahero. Ahero thurwa ka. Eh ahero eh. Donge mana anana Kisumu koro gikawa kanyo koro adhi kodgi aneno kaka gigocho akoni sawa sawa e ugoye jo chi George Ramogo biro jothumbe mane en go oweye lang dola gini. Koro ka noweye koro odong' gi vyombo go kanyo. Koro vyombo go okoniya koro miya jothum takoni jothumbe nitie ka. To wawuoyo gi kiche gi yogo gini to gikawo to gidhi Nairobi to gikoni an ma nyaka adhi kodgi. Koro an e finance an mating'o gi nyaka Nairobi mondo mi gidhi gigo thum. Koro awinjo kaka gigo thum. Aba adich e yorena mag mtokni gi. Awinjo kaka gigo thum to akoni eh to ugoye magalagala mopogore kaka ne wagoye wende Ramogi gi ok go kama. Bas kata akawo thum kuom kiche tachako go thum to noyudo ka jaod Ramogi be nitie e ot ok nong'e ni to kare ng'ama go thum kowinjo ka thum ywak ma moparo man e to mano mano donge wuod Otieno. En wuod Otieno chier. Kowuok to nong'o ka an mago thum. Chieng' ne makwongo goyo thum bang' higa 16. Kech nawinjo kigo gik mane ok donjna. Koro chuna magoyo. Bas agoyo wende kanyo auchiel. Bas koro awegi gigoyo kata gigoyo to pod ok gigo gik madwaro. Bas kae to koro akonegi ni an aringo adhi Kisumu, ng'ato dwaro gari moro nitie kucho. Koro an adhi abiro duogo pesa na abiro kawo. Ni temo temo piyo iduogi to adok adhi Kisumu tatieko ndalo 4 tadok. Kadok tanwang'o ka gioro ng'ato Mombasa. Odhi oloso thum Mombasa. Gikona ni wanwang'o kamoro Mombasa ema nyalo konyowa. In medo meda pesa koro wabed gi 20,000. Mondo wadhi kato wadhi Mombasa. Koro kanyo ema dok goye thum. Mano koro higa 2000 nono. As koro adhi wadhi Mombasa. Wagocho. Gigocho koro abe chuna akawo thum manyaka Ezron Awiti Bolo. Winjo kaka thum ywak. Mano Ramogi osetho. Obiro chung'. Bas odhi yo kachopo to oduogo to kono adwaro wende 4 moluwore kama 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 inyalo gogi akona agogi. Mago gik mwan mane wagoyo. Bas ogolo 30,000 to oketo kanyo to ka 10,000 to omiya. Ma tamiyi ma ibadho go soda. Bas ago thumbegi ma kaeto koro gini ema ambe koro aduogo akoni to oke thumni. Naweye ka naneno ka pesa ne koro ne duono. Oke kare pesa ne koro nitie. Manyiso ni ne ok iwe thum nikech samoro achaya mane nyithindo mane omiyi kande onyisi to niwe thum nikech nineno ni pesa onge. Achaya ne nitie to pesa be ok ane. In koro ito tiyo matek to kachopo sa pesa to koro inwang'o ka pesa to onge malong'o. Okay. Ato ng'ato be dwa chayie. Koro iweye kone anyalo timo gima chielo. Nitiere kamoro kanyo mane awinjo ka iwuoyo e wi George Ramogi. Ni gik moko notimore kasto iwuok. Ang'o mane otimore ma ne Gima notimore, mama wa nyamin mama wa notho Nyakach. To nwagocho ginene, nwagocho Polytechnic Nairobi. Nojadhi every week, every weekend. Koro omiya report ni minwa notho to minwa ne ema nodongo ire. Tadhi ang'iso Ramogi ni ah, mamawa motho Nyakach adwa nadhiye kaka. Oh, mos. To luongo Tobias, odoyo Tobi. To kone Tobi niya, ang' imiya low siling 400. 400 ing'e ndalo cha be ne pesa maduong'. Miye siling 400 mondo odhigo e liel. To kodoyo yie kamano. Kane waa kuro timiyowaga siling 40. Ka dwe orumo timiyi 200. Koro akoni eh, mano ka Ramogi ero konya adhi e liel. Koro watieko atieka thum to wachako wuoth wabiro ka gigo ahero talot akone Tobi niya, koro akawo gari gi ka madang' tera Nyabondo tomiya siling 40. Koro odong' macha to pesa wa ma kawaida. Koro aling' akoni to ok imiya pesa manyo Ramogi owacho. Ni an aonge pesa. Dog ir Ramogi mondo idhi ikone mondo omiyi pesa an pesa aonge go sani. Ei, ato koro adhi nang'o e liel? Mano wach dog ire. Aling' akoni mae kaka en. Onge wach. Achako wuoth kadhi madhi nyaka Nyabondo. Kuom siling 40 ni atiyo siling 5 transport nyaka Nyabondo. Tadhi ang'iso mamawa gi niya, ata abiro ka ng'ama onge tich. Abiro ka aonge gimoro amora. Koro kaweuru na kaka uneneno. Kuma tiye motima kamano koro oweya ma kata be sama ane awinjo ka a to chunya oa koro aweyo. An aweyo koro ok anyal chako dok gocho kuro. To koro ok idhi adhiya gibiro loko para kona a wabed abeda e liel ka tachako wuoth achako aidho siling 5 nyaka Oyugis. Koro adhi dala. Ka giko Oyugis koro adong' gi siling 30. 30. 30 ni aparo ni biro chopo dala. Koro aparo awuotho mos, awuotho mos to osiepna ma wan go ni Hermans denda ni. Nena. To ringo luonga ni, ei, Josi, chung' ane. Tang'iye taneno ka en Aman. Bas, obiro to kono omera, to imiwuotho ma mos ndi kanye? Akoni adhi dala. Idhi dala. Kawuono ok uti. Akoni kawuono to ok wati, adhi dala adwa nadhi aywe matin. To donge dang' idhi ikonywa? Konyou kanye? Thum moro wadwa dhi goyo. To jomarapandu ma wan go nyomawa chandra nokawo. Koro waonge ng'ama nyalo go rhythm. Ing'e go ng'e go thumbe te. Koro inyalo gonwa kata rhythm ka chaplain go solo. Akoni e anyalo. Nikech abe nagombo kama dang' anwang'e kata pesa. Mano chunya koro nowuoyo. Bas kae to wadhi. Koro ngode penje to dang' watim practice koso dang' watim nang'o? Akonegi ni kuhero to watim atima, kok uhero to wadhi adhiya. In sawa. Nikech gige giga ang'eyo kendo ang'eyo gi saidi, ang'e ni adhi gogi kaka dwarore. Akoni kare, gikoni kare wadhi. Bas ji owuok, ji odhi wuoth. Adhi agonegi thum ma gibende giyie go ni kare. Kare ka ma thum nitie. Koro ngode timone namani e wuod Onyango, tene winjo ka mitne. Bas kae to watiyo atiya, kwatieko to adhi abedo piny kamoro nikech an ng'ama noluong contract. Koro gima gihero ema gitimo nade? Gitimi. Gimiya. Gikwano pesa kuro, gikwano pesa kuro. Amano kelona siling 900. Pesa moriemba kucho to 400. Okelona 900. Kato oora man ni mondo obi owuo koda mondo awera gi Ramogi mondo wati kode. Aman kono omera jatenda ni be wacho ni weri gi Ramogi wati. Akoni an kuloso to watiyo atiya nikech yani abe adwaro tich ga. Ka koro pesa maneno mapok na agocho ka Ramogi muda gi muda pok naneno. Te manene 900. Aling' aling'. To donge Karamogi ne ji wacho ni en band mane dhano gombo gomba donjo. Ne dhano gombo gomba donje to ne nigi shida. Korka pesa ni Ramogi ne kosego thum to nodong' Nairobi. Odong' ir monde go Nairobi. Aya, miya dhi na mbele gi Bas mbaka. koro ang' ae to Chaplain no koro biro ira nomera. Chaplain Kotula. Eh. Omera jarapedhi. In koro adwa ni wati bwana. In koro koro chuona biro iri kenda. Adwa ni wati. Awinjo ka lweti berna. Akone abe koiko to wati atiya. Okawo siling 200 to omiya nomera ma to madhgo soda kuom tich mawinjo kitiyo. Koro ing'e ni pesa nachon en 1000 Gi 100. gi 100. Ehe. Bas. Kae to koro okone kendo ing'e ni kawuono wadhi go thum moro. Koro kik ibed garaka. Wadhi go thum moro. Aling'. An gi 1130. Donge donge an gi pesa mapok naneno Karamogi kocha. Koro aling' aling'a to ang' wawuok wadhi wago thum. Machako mwadhi wago thum mar atita. Mano e kaka nadonjo thum kanyo. Ago thum manyowuoyo, mwagoyo manyowuoyo. Ka ang' thum rumo, 1500 mokelna. An ikelona akela abedo abedo be kando nikech an ok ajabandgi. An kama abedo abeda kasetieko tabedo kando kanyo. Kelna 1500. Kata okono omera koro bang' jumbe ariyo juma mar adek wan gi dance moko. Koro amiyi amiya fare chuth. Kik ilew. Akone sawa. Omiya siling 500. Akone eh to koro ma ber manade yawa. Koro in gi pesa. Siling 3130. Alufu ni ema pok naneno. Bas abedo abeda kanyo awuok adhi dala. Kaka adonjo dala to koro adonjo japesa. Lero. Gimoro amora atimo, gimoro atimo. Opogore gi kaka ne dhi mane dhi e liel. Eh, mama openja to minyi koni onge. Akoni Nyasaye minwa motho no gwedha nikech anwang'o tich to tich manwang'o no Nyasaye okonya anwang'e pesa. Koro watim go gik manyalo timo. Bas kaeto onindo ariyo. Oyudo ka kawo nyako moro bende ni dala. Onindo ariyo. Apo ka joma mane oa e Kawere cha opore gokinyi kama gi miindi dalana dalawa pod an e dalawa. Miindi oketo lwete e ng'eye kama. Okono omera abiro nigi msungu obiro gi mondo ng'ani okawa. Ok gidwa ni ngode mondo oendelea gidwa ni ngode ofel. Mwindi kawi teri e recording studio mare koso kawi? Koro adhi akonyo wakonyo jolang'o jolang'o gi ng'eni. Koro akono Mano Chandarana. Chandarana. Obiro dala. Giwe mtoka wi got ridore. As akoni ate antie. Bas mimi nataka wewe jenga nyumba mzuri. Maana kaa hivi hivi. Wachana na gode gode hakuna kitu tutasaidia wewe. Askato kora koni ni sawa sawa. Chieng'no mano anene koro pesa maduong'. Ogolo 10,000 miya mondo agedgo. Koro we okona adwa ni mondo ndalo adek adwa ni ibi Kericho. Mane higa mane? Mimiyi 10,000. Ma mwaka 75. 10,000. Akon ya kawuono amewo yawa. Amewo. Koro an gi 10,000 gi wiye. Amewo adwa ng'iewo dhok. Mano pacha oseidho adwa ng'iewo dhok. Koro siling 10,000 ni idwa nadhi ku to nyako ni bigeno miya ka ok onene to nyako ni wan gi ot kata tuo ni aore dala moro kanyo. Nodhi ochiekna gimoro nadwa kano pesa gi. Koro akunyo e kona e ot. Tuo mag loge. Akunyo kona kanyo akunyo. To ngeta aore onge. Takawo kidi moro taketo piny takawo jwala takete pesa takawo kidi machielo tachako adiego takawo lowo tadinego. Koro ng'e ni pesa ni e kind kite. Koro adine mamuone. Akono yie moro nitie mathik ot ka. Kawuono ariembe kabisa. Adino burano mokapano nyalo biro. Kanyo an makane pesa an mang'eyo. Bas 10,000 ni akano ka moko man go ka koro amiyogi kaka ginyalo konyore. Chandarana bo miya siling 1,000 mondo aluwgo bang'e Kericho. Adhi Kericho. Ng'eni adhi to gola ka ngode cha tawinjo ka ok adwar. Nikech jogi jwang' ga ji. Bas kae to abedo kode Kericho. Wabedo ndalo 5. Kaduogo omiya siling 4,000. 5. Akoni pesa te gimiya maber. But ok anyal we gode. Kabiro dala ni. Ae dala koro chako ikore. Ing'eni Ramogi manya. Omanya. 10,000 richa be nie tie e ilo. Nikech an mana go ga thum en nobede high table. En kobiro to ga thumbe kata 10. Yeah. To weyo wan mwago thum nyaka ang' thum rum. Koro ema kae to koro oling'. Apo ka Ramogi bodonjo to kendo gidonjo gi Tobias mano omiyo acha ema gibiro go. Gibiro manya. Alo ang'o momoni biro akone bede onge wach moro. Taoro nyani to ringo dhi omona sote nikech karwa cha ne onge bia en ng'eno jabia. Koro sote mwakelo mwamadho gweno negi. Ni wawuo akone wawuoyo wakwongo chiemo mondo kok nikech abiro wacho negi wach ma ng'ato nyalo wang'o chiemo. Bas ochiemo kosechiemo to chako wacho kone ne tapenjo to kare kia an nasewe band to niwe band nang'o akoni odoyo ni ema noriemba. Kana adhi e liel to akone ni pesa mane iwacho ni mondo miya to kone naduog ir Nairobi kaka adwa duogo Nairobi be onge. Liel ba adhi. Odoyo nok imiya lo pesa. Ni pesa norumo koro ne onge ginene. Akone ni mano pesa manorumo no ema nogola nikech koro akia gima tiyo. Ka pesa rumo ne jomoko to an ema tiyo ma an e leader mar jogi. Ma kata ng'ama tama pesa ni okia gimoro amora en otiyo ma tich miel kende. Koro mano ema kaka naweyo ka Ramogi mana koni weche ng'eny. Okay. Adwa ni mondo mi wamak nago mana gi kanyo. Ing'e ni stochi ni endi donjo mamit. Pok kata kwa mulo kaka ne thum mar Tina biro ni endi ochakore. Kamano. Odono omake mana gi kanyo isemiyowa story mamit ahinya. Kwaduogo to wabiro ng'iyo composition mar Tina ni endi kasto bende kod moko mathoth kata mana band niluongo nang'o ma ulose Tina ni nutiyo gi jok mage jogi eki nitiere kanye. Bas nyakwar Ramogi adwa ni wakaw mana yweyo mana matin. Pod wantiere kod Aloo Jarapedhi kaendi ma ineno komiyowa sigana mamit ahinya kaka ne ochako gi nyaka kaka ne odhi nyime koda wechego eko mag thum. Kete mana ka waduogo bang' kinde machuok kende. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ya solo. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Fumutoto. Bas nyakwar Ramogi nanyisi kaendi ni wantiere koda Aloo Jarapedhi miyowa mbaka matut ahinya kaendi. En jama ne ng'at mane ong'ere koda wer kabisa mar Tina biro. Tina okawo namba. Mami pole. Wantiere kode ka wago mbaka, osemiyowa mbaka matut ahinya mathoth ahinya kendo gima fwenyo ni kare dine onge ng'ato kaka Aloo Jarapedh ni endi to de ok wafwenyo ni Okach Bigi nyalo bedo jathum. Iwinjo kanyo kotajonwa kata mana moko kuom sigana mathin mag jothumbe machalo kaka Osito Kale gini. Kwa hivyo mago wabiro biro mbele mar mondo mi omiwa ni to jomage mane okale lwete. Kata kamano gima duong' mogik kaendi ne watemo wacho kanyo endo mondo wang'e ni to band mane itiyo godo ma uloso thum mar Tina Biro. Band ni niluongo nang'o to ne untiere kod jok mage e iye kapok imiyowa kaka idea mar thum ni endi nobiro? Band ni iluongo ni Super K Rangers. Tiende ni en Super Kawere Rangers. Nikech nitiyo ga Kawere. Nawa gi Kawere. Yes. Koro kaduogo achake, koro kane wachake, to akoni koro en obedo Super K. Mar Kawere Rangers. Ang'o miyo nok iwache kata ni Super Kiriwo? Kech Kiriwo bi wuok. Naluwora gi kuma nawuoke. Ni kama niwuoke miyude ber koso? Mayude ber. Emomiyo ne obedo kamano. Kwa hivyo manyiso ni Kawere Boys kaendi nitie gik mabecho ma ineno ma inyalo wacho ni samoro omiyo ineno mit mar thum. Kawere kanyo ema chako nene ber mar thum. Ema ng'ego ni kare thum ber. Thum akwongo ago agoya, igoyo agoya tichalo na ng'ama iywecho to kata msara ok inwang'o. Koro kane adhi e Kawere, naneno pogruok. Kawere no be momiya nyombo. An momiyo anwang'o pesa ma nyombo. Koro bang' kane awe Kawere, achako Yugis Rangers. Koro Yugis Rangers ni ema nanene vituko ma nyithindo moko koro nene ga chaya. Koro ema kono akoni Fadhili ni antie oda moro okethore pod adwa dhi gero. Ok awacho ni koro jogo endelea mondi. Tane kaka weyo. Tadhi dwaro kaka dati tich machielo. Koro ema nadhi e mechanic. Tago kwana chako nwang'o njia manyalo ng'iewo go geche moko ma ji ochungo ni moko ni ng'ato wene ga achiew tich adhi aloso mawir maber machako auso. Molokre gari maringo. Kaseng'iewo kode ka inwang'o ka yore ler. Talose maber tabiro use. Koro ka ause tang'eyo mano ng'iewo na geche ariyo. Okay. Sawa sawa. Mano e kaka nobedo. Kae ma koro jothum wetewa noneno kaka endelea. Koro ei Super K kae, Super K Rangers. Kaendi ne un gi jomage? Ka Super K Rangers ka ne wan gi Hermans Dinda Osano. Koro Super K Rangers ka ne wan gi ng'ato Nodera. Ne wan gi ng'ato ne Omondi Yela Yela. Ne wan gi ng'ato Nochola Dan. Koro ne wan gi ng'ato bende Wuod Agoro be miluongo ni ng'ane Afama. Koro Afama pod nitie, Ochola Dan nitie, Aman nitie. Koro jomodong' mamoko ne wan gi Wuod Awendo miluongo ni Paul Kalasinga. Kech Omondi Yela Yela tawinjo. Kata mana gi thume moro ka. To jogi te ne wan kanyakla achiel. Koro Omondi ni ne madho kong'o ahinya be emono nege. Koro no otemo wuok, notemo mondo ogo thumbe moko. To thumbe nego go to gin ok ginyal wuok, ok nyal gik e standard managogo ma. Nikech thumgo gin ga gi quality. Kaka an gi gita moro, gitana moro nitiere. En ena dala ka, en bo kata mamiyo jogo ginene. Made wayudi dala en gima do waneno. Gitni an go dala kanyo. En gita ma kata an sani ok anyal ng'iewe. Nikech koro beche ohinga kaluwore koro mwakana kumodhiye. Okay. En ok onwang're ka, onwang'ore kamoro ni Italy. O Italy. To en 500,000, 500,000. We. En ana gita achiel. To kane ing'iye tinene ni en gi tamuma ofyo. Ma kawaida tu. To duonde ok lokre kata ebe mogoyo nyaka Tina ginego. Bende en mapod kadhi e recording kata sani tadhi agoye. Onge tone pok nochenjo to nang'iewe ndalo mane mwaka 75 mana nwang'e pesa maber cha. Koro Tina. Wer mar Tina biro. Maendi werniendi nobiro ni nade? Wendene kaka mane ochake mokwongo ne wan gi Ramogi to Chieng' Kabasele ema ne wuon wendene. Koro ing'eni ne okona ni kowagocho to winjo ka lweta mit koro wuoyi matin anyalo miyi wer moro mondo igine akoni miya. Emomiya wendno. Wendno ne mit kata ne Ramogi. Mwagoye to ok nowuok maber. Bas koro ka nyocha wabedo piny mos wan gaman. Wakoni thumni wadwa goye. En thum maber wadwa goye mondo piny owinji. Koro waketo weche moko e iye kanyo. Mopogore gi macha, rumba cha ema wachako kaka ne nyocha goye gi chorus matin bas koro waloke. Koro waketo gik ma nyalo miyo ng'ato winje. Ema wakete Tina berni gini ema wakete mama ichololo. Mama ichololo ji ne kia to mama ichololo en ang'o. Mama ichololo nyathi konyuol ing'e ni kapok ong'eyo wach mama kono ka min gi biro. To teng'o lwet mama ichololo. Mano e dhok mane nitie. En e kabila te ma kata dholuo. Koro nying mar Tina. Mane en nyako mane? Christina. Oh, Christina. Ne en nyako mane? En ng'ama madier koso en mana gima okriet tu? Ne en nyako madier nya Kisumu. Ne nya Kisumu. Koro mane title man wer mane Kabasele omiyo? Ema no Kabasele nomiya wendno chon. Omiya wendno chon mwaka 74. Okay. Thumni endi duogo igolo higa mar 2003. 2003. Magoye. Ang'o momiyo ne ibudho kode kamano kapok igolo? To donge ne en e wiya nikech kane agoye tagoye standard moro kaluwore kaka ne jaduong' cha winjo kaka ago thum. Koro nakete standard moro ma kata kope ka ng'ato dwa kope mondo ogoye kaka agoye. Be inuang'o ka tek ateka. Ok obi gole maler kaka en. Okay. To an agoye kamano kata ka an e stage tinuang'e kaka en no, ibiro winje kaka en no. Okay. Ang'o momiyo videos ne ok uparo kata mar loso ne wer mamit ma kama? An ema ok nadwar. An mane ok adwar videos. Nikech jomoko nitie maseneno ka videos ng'ato oloso maber to ng'ato chako dhi kete e gimoro. Nitie jomoko machako kawo gimoro chako mede kato koro golo gino marach kaka wan joma dongo. Wahero ni kiwero gimoro iwero gimoriere. Iwero gima piny winjo. Ing'e ni kata thumno nokogoye ariyo kende mowinji. Ne gin wende 8. Kanye ma koro adwa ni mondo mi kwanwa ni to gin wende mage mane ugolo e bwo Super K Rangers kopogore gi wer mar Tina ni? Donge ing'e ni wende gi wagolo gi to 4 kende magolo. Modong' akano gi, akano nyaka sani. Wende recorded akano gi nyaka sani. Makoni wende makano gin wende 10. Mosego takano gi. Nikech kaluwore gi gik ma itimo gi gik ma koro wuok sani. Akoni magi wadhi bedo e yuk thum. Koro kik wabed e yuk thum kapod angima. To kopo ni atho to nogol magi to biro gole no biro nwang' ka en e quality mipenjo to ne en kanye. Koro gini en pok. En pok mar Nyasaye nikech an nonyuola thum. An jonyuolna ne jothum. Babawa ne jathum, nera ne jathum, owetena madongo gi ne jothumbe but gin lwetgi notamre ok ne ginyal go gimoro ma piny winjo. Koro an nochako owadwa maduong' mane jathum. Owadwa no notho. Koro juok thum nochier kuoma. Be ineno ka juok thum ni endi nyalo chier kuom gundi moro? Bed nyathini minyuolo kata mana samoro. Nyithinda gi to otamo. Onge. Onge ma thum ochier kuome onge. Nyithindi te? Koro nyakwara nyithinda gi te Onge ma juok thum ochiero kuome to koro nyakwara nyathi wuoda matin en ema juok thum ochier kuome. Oromo nade? Ah, sani en ng'ama opong' en e NYS. Ah. Notimo klas 12 higa mokalo cho. Otimo ang'o? Ower koso goyo? Ogo gita, solo gita, to ogo keyboard. Aha. Ng'ene e thum ka gima tek ahinya en go gita. Go gita no gima tekie moloyo. Keyboard ting'e ni ng'ato ang'ata nyalo puonjore goyo. Lakini gita go teke moloyo. Miwinjo ni ng'ane ja gita. Go gita ma kata ka ng'ato owinjo. An ago thum ma kata ka kata jokonge mobedo go ma kago waya to nyaka ine kobiro ng'iya. To en ena talanta ma ajuogi nikech lweta wer kaka wiya ringo. Okay. To ka George Ramogi niyudo jok mage? Nago solo. To an ang'e go thum te. Paul Orwa niyudo kanyo? Nikech en bende. Paul Orwa gini adonjo ka Paul Orwa gini nosea osechako bindi. An adonjo achien. Paul Orwa gini ng'ene no akia 72. Kane gi ginene ma koro yo achien ni to manyo gidhi Amerka ema nyo gichako giriwore. Mabe ka gia Amerka to kendo gichako gipogore apoga. Okay. Koro chieng' Neli, Paul Orwa, mago nanong kosea Karamogi. Ng'ama noa Karamogi chon, macha to a ka pod ayot. Pok abedo e chuny thum kata thum tang'e goyo. En Ojijo. Jakendu. George Ojijo. Ndalo mane gigocho gi Ramogi Ojijo George. Mago e joma noa Karamogi mokwongo kaeto Paul Orwa gi nodonje. Paul Orwa gi ni bochako oa. Bas ema an be adonje. Abende nachako aa mana siling 400. 400 ogoli. 400 emogoli. Emogola. Okay, koro ayudo ka samoro intiere koda sigana maliet ahinya kata wuoth marabora gi gik mineno e thum. Ang'o mane iseneno e ngimani mar bedo jathum ma samoro iwacho ni ma en gima otimoreni malit ma wiyi ok nyal wilgo kendo ochaloni kata mana puonj ma inyalo kata mana miyo gundi moro madwa donjo e thum? An thum nomora to ng'ama nokwongo mora gi thum ne en George Ramogi nikech Ramogi ni emogola ka waa Kisumu ka nwadhi Dar es Salaam. Franco ne ni kuro koro ing'e ni Ramogi Kenya ka e Franco ma Kenya. Nero. Koro ne gidhi romo to ka gidhi romo to Ramogi ok weya ne nyaka wawuoth kode. Waa ka walal gi koro an ok ang'e ni ndege lal en mokwongo miya akwongo idho ndege. Walal waduog wapiyo ni jogo communication onge. Kok wachak waa. Bas kwapiyo Nairobi to wakawo ndege materowa Dar es Salaam. Koro gima naneno kama ne Franco goche wan ne oketwa kwa ka walorno to omwa gi askeche. Koro oketwa diere. Koro wawuotho kama wawuotho machal ng'eni ji oriedo ni chalo rais. Koro iterowa nyaka ang' wadonj kacha. Nyaka wadhi mwamos Franco. Man kae be nyaka ang' wakaw thum mwago. E mbele Franco. Kendo wadhi go gi jogene. Mano te system kata wan ka jathum moro biro maber iwa to kinde mong'e go no kakawa to abiro konye goyo nikech ok ubi go gima nyalo tama goyo. Part mogone mogo koro miya part machielo part ne mago. Okay, kaendi ema ninene ang'o? Kae mana nene ber mane kaka na norwakwa ka makoni kare to jogi nigi pesa malich machal na to an pesa no ting'e ok anene. Ramogi gin to nowa gi pesa malich ma an to ing'e oketa kaka ng'ama nisembo nikech an ajakonye go gita. Koro ka wabiro waduogo aduoga waduogo kabiro dala omiya siling 200. 200 ni ema ne miyaga. Koro abe naneno ni 200 ni kare en pesa maduong' mokalo. Koro naduogo anwang'o ka ok en pesa maduong' bang' ma madhi e liel ma koro otuona 400 to achako nwang'o 900 chieng' Chieng' mokwongo bang' dhigona thum kawe Ramogi. Erokamano. Koro mane e kama nanene ber momiyo koro naduogo abedo e thum. Koro ayany mane nyithindo ka odwa chayago. Mano e lit moneno. Ema nowang'o iya mana koni, ei, to an magone jogi gine to gichiemo, to an ma kendo koro yany. Onge wach, wawegi gigo ane. Kaka naweyo Yugi Strangers no. Ng'ane orawo koa Kisii adwera. O, otemo, otamre. Nikech ing'e ni kana awuok e band kawe kiwiro, to kach bende owuok. Emo kach ochako ema achako mara, ochako Yugi Strangers, to kach bochako heka heka. Koro ema ng'ane gini ne rawo Oyugis kanyo kadhiye. Oyugis ne koro ne ni malo kabisa. Koro girawo ka gidhi, to dhi go thum kanyo, nwang'o ka thum, nago thum moidho, ma gima koro dwa goye koro onge, weyo, odhi kokach. Koro mano e kaka otim, mano be kaka to naweyo thum kamano nyaka 2000. Mwaka 84. Nyaka aluf Nyaka 2000. Eh. Eka koro ichwado comeback gi Tina. Ah, come back to be ma kaka jogi no kona namiyogi pesa manoterogi. Koro gin mane gigo thum. Koro aneno ka gik moko gigo mobam. Koro ema koro akawo thum agoyo agoyo. Koro ema aneno ka pesa moko ma koro ichako imiya kagi. Takoni kare Kare gini nigi pesa. Kare pesa koro nitie kendo. Koro, koro ma ema chako duoka thum. Eh, but na an Kisumu kata sani pod an gi kara moro mar adweya moko kanyo ma min nyithinda nyodhiye mimiyo nyaka nyakoni min nyithinda onge. O Kisumu. Odhi Kisumu. Ma en obiro duogo na nyaka tarik 14 dwe manyien. Gie sani endi bende pod igo thum koso Gita. Kendo minyalo dhi e stage ni wer ne ji tigo maber gita. Maber malich, but sani to koro adhi, sani to koro adhi agaga mag gospel. Nikech gige namiyo ng'ato notieno jakonindo ema tiyogo sondo kocha. Koro kadwa interrupt namaye gigo kendo nachako aduogo na an be sani koro awinjo ka apek gi chung' seche mang'eny kago thum. Koro iduogo e tie Yesu. Eh, to koro kabiro we ka ng'ato goyo ni tabedo piny to go marachna to bende ok mora. Eh. Koro sani endi thothne kochuno ni nyaka igo gik momakore gi thum to Eh, anyalo goyo. mana kanisa. Ma kanisa gi magoyo to kendo to koluonga kamoro kata budho welo moro mano to adhi. En gimigo dichiel to moro midwa go pile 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 ji fuwe nindo ni eto to ok agoye. Eto to sani awinjo koola nikech ang'iyo ang'iya kaka an sani koro pod adhi achung' ni koro ok ane. Ok ane. Okay. King'iyo sani endi kit thumbe mawinjore sani. Bed benga ma igonya sani ma gitiyo gi piano samoro gisoyo e iye. Obed kata mana samoro thumbe mag ohangla. King'iyo thumbe ma nyasani gi kinde mane ugo thum cha, ng'ina wach miluongo ni composition kata doyo kaachiel koda loso e thum mondo omed gimoro ma nyalo moro it kata mana bang' higni piero gi wiye. Ang'o minyalo wache? Be luo kata thumbe mag luo ochomo kuma dwarore? En ni ji opogore ma be kaka gipuonjore. Inyalo nwang'o ka ng'ato were wan ng'e ni wang'iewo ga message to ng'ato dwa nuoyo wach achiel kata dibich ing'e ni koro oa e chunyi owache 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 koro kochenjo odhi e moro mano be odwa nuoyo onuoyo tiende ni oonge gi message monyalo chiwo maber miwach ma to iwach ma iwach ma mopogore opogore mondo ng'ato owinji ni to ng'ane wuoyo na ing'e ni thum en puonj. Onego iwer gimoro ma ng'ato kowinjo to penjo ni eh to ng'ane no owero gima ber machal nade. Koro ing'e ni sani momine an kata sani kata recording go nikech thum migo sani onge quality. Gin agina bara ma tangal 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 ji dhi. Gikone ng'ani wuok ng'ani kode gigoye koko. To koro kidwa go thum man gi quality ng'i ane ni to thum mane Ramogi ogoyo higa mane. Pod mit nyaka sani. Tiende ni noloso gima nigi quality. Emomiyo thum dwaro ni kigoyo. Momiyo ineno ka nomaka. Thum dwaro ni otiek over 20 years. Korka ichako igolo moro. Igolo gi ariyo, adek. Nadhi ago gi aboro takano, agolo 4 takano 4. Tachako adhi higa 2007. Achako adhi ago 6 takano te. Ma nyaka sani in gi thumbe ma ne irecord lakini pok itero ne jo media. An kodgi ka te. Nang'o? Ok adwa gologi. Okay, sama koro jokayamba gigocho, wawenegi thuolo mondo gigochi. Nikech kasichako gocho, kasichako gologi. Ang'o miluongo gi ni joka Kayamba? Donge gin jo iluongo gi jokayamba. Gin gin nyaka gigoch goyieke. Wan ok wagoch goyieke. Wan wagocho gi drum set, wagocho gi cymbals. To gin gigocho goyieke. Jawa. Koro ing'e ni wapogore. Okay, in terms of king'iyo kit ote ma gitiyo godo kata weche ma gitiyo godo e thum, be ineno ka samoro thumbe mag joluo ochomo kama ber? Nikech ing'iyo bende generation ma gintie. Ber kata to ber. Yes. Iwinjo ka ywak niya, ng'ato wer. Tibiro winjo, kata ibikete kata ikete kata we thum ng'ato. Ibiro winjo ka wach achiel odwa nuoyo, onuoyo, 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 onuoyo. To be kiwinjo ka ng'ama ok onuoyo, man owacho message maber, to thumbeno tiwinjo ka ok tim ang'o? Ok omako jomoko. To nitie tap masani, ong'eyo giminuoneno. Mano ema more. Koro to gi puonj moae go to onge. Onge. Eh. Beats ka ema more. Eh. Okay. Koro wan pogruok wa gi jogo, ing'e ni joka go thum gi kompyuta, gitiyo gi keyboard. Keyboard ema gonegi nyaka drum. Be ema gonegi nyaka bass samoro. Koro ing'e ni gicha cha, odhi ogolo gika gi quality mopogore. Koro ing'e ni ji mielo kdik dik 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 iwinjo. Okay. To marwa ing'e ni wago gi drum, to drum ok tim mano. En ogo dik dik te ni iye. En iye. Okay. Ang'o mineno ka samoro nyalo tieko jathum mapiyo e paw thum mami en wachne orumo aruma? Ponono ni ogolo thum to samoro nyalo golo thum mawiko ma ji miel to wachne bang' kinde machuok kende to en thum ma koro ji Mano timore nikech nyal thum nyalo wiko quality monyalo dak go onge. Owuok mamit kabisa kogik mbele kanyo to olo ji. To nitie thum mokol ng'ato minyalo goye migoye ma an nago thum kapimo kaka Dr. Nico ne go thum. Higni mane Dr. Nico goyo thum kane pod watindo tindo. Thumbe ne manogogo nyaka sani ok inyal kopo migo. Okay. Omiyo niluonge ni doctor. Waya manogoyo cha ok inyal kopo migo. Mawuok kaka ne wuok cha. To pare higni kama ka 60 gi wiye. Nyaka sani. Nyaka sani. Kuma ne ok ong'e ni nonyuolu. Sani ka jothum nitie kama jokongo lwetgi wer. To ok nyal wer mago gicha. Ka koro wadhi ka gima watieko nikech aneno ka bende saa rach, inyalo kwanonwa moko kuom jothumbe kata masani ma pod nitie, kata ma samoro Nyasaye noseomo ma inyalo wacho ni ma to ne okalo e lweta puonjo this and that, maendi ne amiyo puonj ma kama kata The timo gima late kama. Oduor Manyona ma ogocho mogik gi Kolela en mana puonje mogik ma kae to ae ka wer gini kiwiro ne an kodgi Kisumu. Omore the late an machako kodgi. Koro gin nawegi kapod to ne giseng'eyo to ne pod giyot nikech pod ne gipuonjore apuonja wer. Kata Osito Kale an wuon gi e music. Sani ka ng'ato neno neno ng'ama duong' to an wuon gi e music. Ne, gin ne giwuotho gomore ji ariyo ka. Sito. Osito. Koro kane awuok awegi, aa Kisumu aduogo Ugis, koro Omore nodhi Kadem odhi ir Opiyo Ema, nikech nodak Migori. Koro ng'ane be kaka ja Siaya, nodhi ir Awino Lawi. Koro Kaweno ka moaye kochiek, moaye kotegno. Usito. E Usito. Koro chako to nachako kodgi. Kamano. Erokamano ahinya. Koro kata Okach, Okach ba naneno ka kobiro to kawo drum to goyo goyo. Te mana koni ng'ani wadwa kawe. Koro mera, donge inyalo gine ne en ga boxer ne en Kisii. Ni an kimiya thuolo to agocha gocha. To wer manogoyo, wer moro ni Dina Kalando wach adiera, ka be niduoga ka ing'eye. Mano e wer mokach ogoyo e drum. Mano wakono ma wadhi gi nyien nyien dhi godo. Speed ema ne ng'eny, nokaso drum. To wendene, kane okelo mondo ower, otonde nodagi. Ni wendene richo. Richo nade? Ni wendene okete weche moko maricho. Weche. Weche maricho to wechego. Otonde nodagi. Wende kanyo. Wendego richo. Koro ing'e nokoni wendene go nyaka koro ebe nokia wer. Ing'e ni koro owuok kaka owuok to ema opuonjre wer. Ing'e ni okacho puonjre wer kosechako band. Erokamano. Erokamano. Samoro familia in gi mon adi kamaendi, Nyasaye ogwedhi gi nyithindo adi. Kasto bende wachni mogik kabisa ne oganda Luo komakore koda weche mag thum, kaachiel koda kata mana samoro jothumbe masani nyalo miyo wach mane? Kichako gi wach familia. Jothumbe masani ato tama value gi nikech gigocho. Nitie ng'ato kacha iluongo ni ng'awa. Neno nya dhok leunda na be ing'e ni go thum kanyo. Ng'ane Kajudo, Javan. Javan ma Kajudo? Min gi nyakwara. En nyathi nyakwari? En nyathi nyakwara. Koro nitie ng'ato be iwergo kanyo miluongo ni kia ng'awa. Ma wer ma duondgi chalre go ma koro pogo ni mano en. Kofi Makadori. Kofi Makadori miwacho ni duonde chal ga gi duond Javan. Akia ni en e Kofi nogo. Koro mapenjora niya, ka koro jogi chal, kata wan nwago thum, Kolela ne go thum, ne nigi beat ne. Gawere nwago thum, ne wan gi beat wa. Ramogi go thum, ne nigi beat ne. Kiwiro be ne go thum, ne nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi te nigi message. Gabriel Omolo, kane go thum nigi beat ne. Koro ing'e ni jogi to dwa go thum madwa chal. Duol to jogi nigi duol maber ndi. Duol mar wer. Jogi nigi duol maber ndi to gidhi gigoye beat achiel. Ka ng'ato owero gini to ka ng'ato wero to kiduogo iluwo iwinjo kama moane dwa chalo gi ma koro ok giparo. Koro an aparo ni gima timo gi kamacha en keyboard. Koro keyboard ing'e ni golo gimoro madwa chal. To gita to ing'e ni composition wuok e wi ng'ato. Kaka pachi ringe kaka inyalo go waya. Waya ng'ato nyalo ringo gi waya mopogore kabisa. Ma ugo thum achiel tiwinjo ka ng'ato owuok gimogoyo yore. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Min ot iwacho ni nyar kanyo? Min oda Nyamaragol. An akendo Nyabandu. Nyasaye omiyi koda nyithindo adi? Nyasaye, lakini onyuolo mana nyithindo 3. Jaoda maduong' nonyuolo go nyithindo 4. Erokamano. To jaoda maduong' nowere go nyithindo age malo. En konowere kode kanokawore gi ng'ato ne gidhi githo. Ne ginwang'o tuo marach manonegogi. Mos. Koro ne ok anyal duoke. Naduoke ni koro aduoke tuo ni. Mana badhi tuo adhi tho. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano. Erokamano ahinya kuom Erokamano. mbaka maber. Kendo miyowa thuolo mar mondo mi wachiw sigana ma kamaendi ne jokanyanam. Erokamano. Erokamano ahinya. Asante sana. Nyakwar Ramogi, gie kinde ni endi adwa ni mondo mi ago erokamano ne in bende mane ikete e Ramogi TV ka ineno chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. En sigana mamit ahinya, ne wago mbaka kanyo endo koda Alo Jarapedi ma bende ne owiko kabisa koda wer mar Tina Biro. Elo producer mara Alex Obado, kaachiel koda jopicha matuklu kaendi kamoting'o Steve Shitera, kanyakla koda Hebron, gie kinde ni endi. Erokamano ahinya, nyaka kinde machielo, oriti masani. kama piny chanda, omonda leo tinda leo giera. Anachom kuro mindota, ok ang'eyo kama dadonje nera. Odima kama piny chanda, omonda leo tinda leo giera. Anachom kuro mindota, ok ang'eyo kama dadonje nera. Sama wuotho e ndara sika kurio, awuotho aparo alili nyajonango. Luog lili mam kikiringa, upidha koda kinyi beri nyajokano. Sama wuotho e ndara sika kurio, awuotho aparo alili nyajonango. Luog lili mam kikiringa, upidha koda kinyi beri nyajokano. Josem joma ng'eyo joma richo, usemo lili to tinya jonango. Gima nyisi lam nyathi karo, iketho kendi iwito au maduong'. Josem joma ng'eyo joma richo, usemo lili to tinya jonango. Gima nyisi ledi nyagi karo, iketho kendi iwito au maduong'. Aman wuodo nyangora mopenji, apoli penji tindi lali kanye. Duog lili mam kikiringa, wewe akenda omunda dhero nera. Aman wuodo nyangora mopenji, apoli penji tindi lali kanye. Duog lili mam kikiringa, wewe akenda omunda dhero nera. Airima! Ayo lili ya junangu. Liunda kupolo kayo.